Counties bura dialo odiochieng limbe kagijiwo yojo limbe kendo bero kuonde limbe pachoka. Moko kuom oganda jo Kenya pod medo kwayo mondo tim lokruok e chenro mag yiero ma pachoka. This is a commitment that the government is keen on making education accessible to every child in this country. Jokanyo e sekta mar somo kwa piny owacho medo menda masiro tiegruok jopuonjre mantiere kod dwaro moyiedhi. Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV sa 10 mar odhiambo gi kinde ne yando ni mondo mi arwaki ni machiegni weche manyien ma kagi kacha. Nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto opoyo kang ma chenro mar gero udi manengo gi ni piny osegoyo. Ruto manolemo gwenge mag Nakuru kama chenro makamano dhi e nyime owacho ni ute 70,000 chiegni tieki nyaka sani ka onyiso geno ni chenro no biro pongo fuok mag udi ma osebet kamedore. Jatend piny bende owacho ni rowere mathoth pod biro medo yudo tich e bwo chenro no. Tuko na bedsita 1000 kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo matatu yafanyike. Ya kwanza tuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya ajira ya watu wengi wa Kenya, vijana wa Kenya. Na hiyo ndio muhimu zaidi kuliko mambo mengine yote. Ya pili tuhakikisha kwamba kuna makao kwa wananchi yenye iko na heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kugharamia. Tunataka tupange hivyo ndio mtu yeyote awe na dignity ya mahali ya kuishi. Hasla ajulikane pia anaweza kuishi kwa estate. Sio lazima aende kuishi kwa kichochoro huko msituni. Sijui kama tunaelewana my friends. Ya tatu tuhakikishe ya kwamba tunaondoa slums. Mahali ambapo watu wanaishi bila maji, bila choo, bila mataa, bila nini. Na vile vile tuokoe mashamba yetu ambayo tunatumia saa hizi. Kapurodhi meneja lop jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni omor kod yuto ma oidho e sekta mar chai gachiel mokalo. Ma oyango e romo mane obedo kata mane obedo godo kod jokanyo mag duol mar KTDA pare ma Karen Okinyi ma kawuono. Omedo ni ma otimore kaluwore kod lokruoge mosebedo ka itimo e sekta no mabende osemedo yuto mar jopur chai kendo ma osemiyo yuto no idho gata mala 7.6 mochopo bilion 67.73. Hawking of tea. We are going to support you. We are going to support you 100%. I'll convene a meeting next week between the board. You bring us a list of areas where you have challenge. We cannot accept for them to reap where they have not sown. I want to send a clear warning to the tea poachers and those who are hooking our tea. Mkuwe tayari. Tutapambana na nyinyi. Mnatujaribu na tutaonana. Wanaume si ni kuonana. Tutaonana. So next week I'll call the directors, I'll call the IG, DCI, PS Internal Security and the DPP. We agree on a framework. Mutulete hiyo yote will mobilize the various security teams across the tea growing counties. Jo sekta mar limbe koni medruok mar nengo mauta kachiel kod mwandu mopogore pachoka koro biro chuno gi medo nengo mag limbe ne jogo moyuoro e kuonde mopogore malombo wang' ka dho wadh nam chumbi. Kagiloso Mombasa e nyasi mar yango odiechieng' mar limbe piny mangima gikoni en ayanga ni pek mar ngima bende okwako sekta no, to kata kamano gisebedo kagideyo nyuok mar temo lombo kwan welo mathoth matimo limbe. Gavana mar kaunti ma Mombasa to kwayo piny owacho mondo mi owit oko chik madwaro ni welo duto madonjo e pacho ka gitiyo kod medo chul omwom mag visa kolero ni mano en achiel kuom obadho maduoko chien kwan mag welo madonjo e pacho ka. Pinje mag around mag Mombasa gi nitiere Al-Shabaab sani mano gima wang'eyo. Kaso be kako ng'ere onge kamoro amora ma safe sana. Koro mednwa security. Wan gigo mang'eny ma wan go ka mila mawa machon, wan gigo ma wanyalo tiyogo kaka cathedrals mondo wakelgi mondo gi rwak welo mang'eny mondo yuto mar rwako oganda mondo medre. Our ask from the national government is one,
remove the issue of visa issuance for every cruise ship that is able to dock in Mombasa. I'm informed that one of the largest cruise ships is going to be in Mombasa by February of this coming year. When you have 4,000 people who have spending money and they're going to be in Mombasa over a short period of time, that is going to be a boost to the county of Mombasa and the country in general. We have contributed 10.39% to the GDP. This year, inshallah, 2023, we are looking at contributing not less than 12.5% to the GDP. Jatelo mochung' ne tiegruok mag joma ni kod dwaro moyiedhi e Kenya Nomana Kiogora onyiso pinje Afrika ma ugwe mondo mi omed omenda ne kuonde tiegruok mag joma ni kod dwaro moyiedhi mondo okony jopuonjre mathoth. Kiogora okoni poni kuonde tiegruok ma kamago oyudo sir moromo mag omenda gibiro bedo kod gik madwarore kendo kelo yot ne jopuonjre ma nitie kod dwaro moyiedhi e chopo lek margi. Koloso kod apisa mowuok e piny ma Uganda mobiro somo paro kaka Kenya tayo chenro mage mag somo. Kiogora okoni Kenya oseketo chike mamiyo jopuonjre duto yudo somo kendo ma owinjo som kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe. This is a government-funded facility. It's not donor-funded. Therefore, they can also put their resources together and fund similar facilities in their country. Something that's very critical also is that the government has done a lot in terms of legislation. There are so many laws that are supporting special needs in this country. They can also learn about the government desire to make education accessible to every learner. That's why you see when you visit these facilities, you will find they are expensively furnished or equipped by the government, as saying that the government is committed to making education accessible, and not just education, but quality education is accessible. And because this is a national facility, the government has able to put up mobile assessment trucks so that we are able to come to go to a part of the country. And this is a commitment that the government is keen on making education accessible to every child in this country. Jokanyo e sekta mar somo e sub-county ma Bondo e county ma Siaya okwayo mondo mi rid kit somo manyasani mar CBC e kor gwenge ma pacho ka. Jalony e weche mag somo Thomas Andiwo Obondo wacho ni keto tim kit somo mar CBC osebedo ge obadho ka thoth jonyuol onge kod ng'eyo wi kaka owinjo CBC oti e thurka. Owacho ni moko kuom jopuonje bende pod onge gi ng'eyo malong'o e wi kit somo ni. Owuoyo e kinde romo manobedo kata mano gibedo gi jopuonj madongo mag sikunde manitie zone mar Bar Kowino kama jalup japuonj maduong' ma Bondo Township Meshak Oginga bende ne wacho ni nitie dwaro mar nywando jonyuol e loso chenro mag tayo kit somo no mar CBC. Oywago nok mag masinde mag kompyuta e sikunde go kowacho ni ma osebedo kaduoko chien weche mag somo no. Learning materials in terms of not textbooks, government is doing well. It's giving the school textbooks. But we have other areas of assessment that require support, like the printing machines, because most of the things require digital resources. Printing machines, laptops are needed in schools to help our learners perform well. Parental engagement, especially community involvement in CBC. Then I kinde chien kaja, kata jopuonj nodwa chandre matin. Nikech the kind of training maneno jopuonj was rushed. Ma CBC, which was a very good design, implementation of chandowa. Mokwongo jopuonj ok noik maber. Mar ariyo, jonyuol pok obedo socialized. Mo understand gini fully. Nego bed gi massive campaign and sensitization around CBC. What target jonyuol, what target communities, to kata jopuonj. Bende wame ikruok moingo mwasemiyogi mondo mi koro gi strengthen delivery mar CBC. Koro I think man is something I hope the ministry, the government officials can listen to this mondo be role mar CSOs makoro ni gwenge. Governor mar county ma Makueni Mutula Kilonzo Junior okmor kod tich ma sirikal mare osetimo ka oloso e kinde mi apisas mag sirikal mage mosetiyo maber mich. Mutula Kilonzo Junior to nyiso luoro mare ni jodak ma Makueni pok oyudo ber mar telo mag gwenge to moloyo e sekta mar thieth. Moko kuom jopiny mawuok e county no osebedo kagolo ywak margi e wi nok mar yedhe e sub counties duto manitiere
e gwenge makono kaachiel kod lwasi mawethweth ne apisas mag thieth. But the documents are finding themselves with official stamps or where they are coming from in social media. Whether it is using information, you have done enough countermeasures. I have damaging information about people in this establishment, I'll give you. But why am I keeping some of these documents? It's because I understand processes. There is a protest in your hometown, and people in Zambia. Why? Because a child who was abroad ended up dying, correct? Because the nurse was not working. Tend counties mapacho ka koro ijiwo mondo ket chenro makare mag kano pi mag koth mabiro yudore e kinde koth maduong' mar El Nino mondo mi giyud pi ma ibiro tigo e ndalo magoro. Jatend riwruok ma ok mar piny owacho mar Kenya Water for Health Organization Brian Kwena bende koro jiwo jotend counties mondo mi oket maino e bero dundu mag chwalo pi kod nyiewo tangi mabiro kano pi koth e kinde ma gwenge mathoth koro chako yudo koth ma iwacho ni biro chwe matek e dweche 2 mabiro. Wanakwale wataelezwa vile ambavyo wanaweza contribute kwa improved governance ya maji kwa hii county, na moja ya hizo njia ni kwamba waweze kuhusishwa katika mikakati na decision making kwa hii county, na hii ina touch on pia mambo ya budget, mambo ya planning na hata zile sheria ambazo zinatengenezwa hapa Kwale. Inasemekana kwamba kutakuwa na El Nino, inatakikana kwamba tufanye ile tunaita rain water harvesting, ndio isiwe kwamba baada ya El Nino muda mfupi baadaye tena tunaanza kusema hakuna maji na mambo kama hayo. So na ni swala ambalo linahitaji kutiliwa mkazo na vyombo mbalimbali ambavyo vinashughulika na masuala ya maji ili kuweze kuwa na ule, kwa sababu kuna uhitaji wa maji katika jamii zetu. Maji hayatoshi, maji ni machache. Kodhi nyime tim mar Manyata Osonurua